pod bedo mana e rembe. Kopogore kod bedo jasiasa, bende en japuonj mbalariany, en ng'ama miyo ma bende timo chenro mopogore opogore mag dongruok ahinya e kaunti nero mano ma Migori. Aloso kuom jodura machon ma kaunti ma Migori, Dr. Pamela Odhiambo, machiegni kabisa e mine wacho. Erokamano Jaela. Ingeni samoro ko wachi ni japuonj to ok kele kaka kisungu winjo bed ni kele. Senior lecturer. Yes. Mbalariany. That is correct. Kabana inya. Iselale e wang jopiny kuom kinde. Ang'o ma osebedo katimre? Kata ang'o ma ok timre. Erokamano ahinya, miya thuolo matin mondo kokwongo amosie jopiny gi nyithi Ramogi duto mawinja. Sana jo Migori ni Yesu pakuru. Aduogo ka pod owara ero Yesu. Mano nyaka wachi. Kasewacho kamano, Mumba wacho ni nitie kinde ka kinde. Time for everything. Gimoro amora timore e samo winjoro timre. Kuom mano beta maonge e wang' jopiny ka ochakore kinde moko mokalo kaka ne waringe e paw siasa kano oyudo an women rep to lek nobiro na mino chwaka bende nyaka gi jotend party madongo machalo wuorwa mosenindo Raila Amolo Odinga. Nyasaye oket chunye kamokwe kendo mondo abed gavana ma Migori County. Kendo natiyo matek machoko county te kachomogo kar debe. To kogik kamoro to notimore ni koro imiyo ji direct ticket. Strangely enough, naneno kilando kaka owuogo rengo gi joma ne gilerogo Gladys gi joma moko gi Anyang' Nyong'o gini kayo migi openly. To ma Migori kani to napoko pande bwo mesa kamoro. Mogik ni ok wadhi nomination to be ok oyange ni to jal manwa lerogo ma bende Migosi Ochila Yako ng'a kuomwa mimiyo. Koro achako winjo rumors moko matin ka gika moro ndacho tiko ni lala. Sama ndacho tiko ni olalni to kom ma bende nabede tapoko chako kawo joodi duondo dura ma ODM olando ni koro Danita Gati manoyuda kawo tijni kuome ema koro omiyo tikedni. Kaeto achalo ng'amodong' kodiedo kamoro. Ipenjo ni to koro apenjora to ma wach mitimo nade. To kaluwore gi kaka chuogora to gi yie man go kuom Nyasaye gi discipline mosekelago. Kano gi kare ma fwenyo ni kare tikedni osemiyo chilo kiling'ling'. Naomo chunya ma kwayo Nyasaye ni mondo miya kwe kod chir to kod protection makende. Kaeto na lingmos kimwanamuke mondo abane kaka nyawadwa ni tiyo gotikoni. E seche mane magi timore kar dwe mar 9 koro na bukara bedo japur manimba. Apuro oduma, napuro ganda, napuro gik mang'eny. Kasto sama koro nogik kar dwe mar 12 ema koro kucho cham mopur dwe mar 9 go ikayo ga dwe mar 1. Koro nadhi e puodho mondo wagolo oduma gi to bende achaka keto jotinga moko mondo purna kama chielo. Kwa bahati mbaya nakiere puodho kanyo maturo tienda koni. Koro kana seturo tachaka bedo puth kuom ndalo moko matin mano yang tienda no ketie chube moko kiko kode kamano. Kanyo gik last year around June to nachaka dok e yengo no mochako oyang tienda no ero. Kasto bang'e no koro nyanase mondo changi. To bende adoke timbe na mag mbalariany, research, business hapa na pale. Koro asebedo ng'at moro modich kamano nikech chunya moro noparo ni jowa tijni to noromore koda to dipo ka nitie kaka jal mano omiye ni nyalo sudo kode maber moinga. Koro chunya noparo ni mondo aling'ane mondo ane kaka odhi kode. Igo tarubui sebedo kipime mara. Kaeto nokadwa gaga koko kanyawawa e dier ji gi weche manono. Koro asebedo ka pime kaka odhi to idhi neno to akian ni jo Migori to nene nade gibro wacho ni. Tan kaka nene taneno ka ticha pod oinge dwa nachaka kawe kendo. In makori dwa donjo tikawe. Adwa donje kenda kendo. Taneno ka kaluwore koda
ng'ur mane intiere godo gi ODM, nyingi koro neno ka UDA kone ema koro iwacho ni ochung' kodi kendo dhi konyi yudo dogi ng'eni kaka gicha notimore